Kineno kaka kweth mopogore opogore e paw siasa ka ringo, en adieri ni ji osechako siasa. 2007 Kenya nokobedo gi experience maber. Post election no claim lives kabisa, properties nobedo destroyed kabisa. Kenya nochalo gima nodwa kata mana pogore, kendo Kenya ne odwa wang' ma ne, region ma wantie ni luoro koro ne nitiere ni Kenya ok nyal bedo stable kendo, kaka waseneno pinje mamoko mosebedo gi tabu machal gi mana Kenya odwa bedo gono. Koro adier makende en ni kade ni ne ni jatelo moro sani piny masani ni nyalo chalo ka ng'ama chochea kata keto buok e chuny jopiny ni gima kamacha nyalo duogo, en gino ma nyaka ji kaw gi luoro. NCIC to adier makende en ni pok gi fulfill ga tich gi kaka katiba omiyogi. NCIC kisomo katiba kaka omiyogi role gi maber, omiyogi teko gadiera. Koro gima chanda en ni ok ni ok akia ni jotelo moyier, commissioners moyier gi NCIC, gin ema gin ga gi luoro, gidwa ga act, but adiera makende nitie powers within NIC maber ma ka gi implement to jotelo kata ma dhogi kier mag hate speech gi gin jok monego bed ni bedo kata charged e court of law, machul kata mana fine, to kendo gin gi teko kata mar keto report e duol mopogore opogore, other commissions, gi jatelo moro minyalo kata tame chung' ka sa chung' oromo. Role maduong' mar NCIC ing'eyo en ga trying to prevent ga hate speech. Role gi moro maduong' kabisa en temo kelo ji kanyakla, temo timo reconciliation ka conflicts nitie. To mar hate speech ni, to adier makende waneno ka gima chal ka gima